Onyulo bana mage mage gumiyo kadwaga bedo osiepni tinde. Dani mondo la dijo kijo moko ni bido limo jo moko sani. Bana titinga ang'o? Those was jokes. Yomo pi. Yomo pi gi ndo motuch. Yomo pi gi ndo motuch. No mane motuch. Bana we don't drink jo moko don't record. Lakini onyulo hii. To guti no unyolo kawuono tirwakori gokinyi manade. Kapod kano rieko na magi rieko. De guju gani jo Kiswahili no biro gi gimoni akili ni nywele. So koro ka kindi dwa weno no kama na yamo kudho kata buru biro romo. Bwana dio koth sano lal. Ma koth lal. Batu dugo sani. Koyo ng'ich. Koyo ng'ich bwana waunde winjo matek komento. Mwana rieko dhano bwana. Mag sika maduga fanyo gani rieko dhano rach. Ang'o dhano chalo kamano. Nade. Ni dhano kofwenyo rieko moro kako nyalo chami omere dhano nyalo chami mawiyi mana pado. Into ang'e ni wach nyako chama. Pado mok kata mana trisad. Wach nyako chama pod chandi. Bwana nyathi jano dugo chama bwana maduoga donjo maolo nyaka loan bwana. Kora dai ni bwana. Adhi nyaka bank bwana. Kamene na to pok na kano pesa bank na dwaro pesa mondo miya loan. Mane je dugo ng'e ato wacho ni bwana ni gombo to no miya 150. Mane te bar na kende. 1000. 150 bob. Ni idho fe. Aduga tiyo ke pesa na maraj maduga donjo kata nyo kage jagi. Kage jago mere doga chaka kao nyaka. Bwana nadwanya lake pesa no. Be mane pesa mano nera chutho machima na video akalo upload kacha na ni wacha na yenyo. Tinde tirumo nyulo. Tinde tirumo. Magisi bwana wangizi ni dhano ko fwenyo gimanya no chamo kumika. Ka koro ne rieko matin mane dhano dhi ofwenyo kum dhiang'. Ni dhiang' med. Dhano no dhi chamo dhiang' motieko. Ocho ka gitieko ring dhiang' to rieko moro chako biro apa ni gidhi gibeda piny ka kech koro kayo ji. To ji chako bed piny to ng'ato donjo mana gi tiende dhiang'. Ma tidhi gi tiende gi kanye ni ma dwa loso ring moro ka. Cho kichako chamo ring gimoro higni madhi 10. Kaka ya kanyo. Cho ng'ato chako biro gi rieko machielo. Ni en koro fwenyo gimoro ni inyalo cham gige dhiang'. Mago jo matumbo mera ng'ato koro kakalo kendo to mere dum dhano ringo to kikawo gimoro wanawa wana ng'ata no dhi ochielo gi chama ji chako wacho ni kare gimoro ni gi minyalo cham to kineka sani gi yonore mar ng'ato chama nyaka chieth dhiang' ka ongo churi to no go chiem jo kongo ni ka ongo churi to go chiem ato yip dongi winjo ka koro sani oket ni mon ma yache midwa no madh subri iu dhiang' jo Chinese be chokoro koramo to gicha biro gin gicha monyoka pie. Yani dwa chap dhiang' matiek te. Yani dwa chama gimoro mara kuome. To mana sital mana nyako chopo kire dwa chama go bwana. In ng'ate miye siling 100 magzi. Kata kama gimo timo gi siling 100 no onge to ni ng'ato ni wacho ni pesa ni kangi penji after 2 days ni pesa no onge. Mano to ketho. Mano ketho pe.